okinyi makawuono. Kata kamano Victor, bende kapok wadhi yweyo mokwongo okinyi makawuono, adiera koth to en gino ma kinde ka kinde osebedo ka chwe. Wanyalo wacho ni kaluwore ni jogo makoro chal mar kor lwasi kinde mang'eny gi yango, kendo kiwinjo kanyo kaka Dominic osewacho ni gitudore kod migepe mopogore opogore mar mondo mi gine ni ote mano mar chal mar kor lwasi ochopo ne jopiny e gwenge mopogore opogore mar mondo mi jopiny bende one ane yore makare ma ginyalo ritore godo mar mondo mi koth kik kelnegi midhiero. To midhiero to waneno ka en gino matimore kinde ka kinde, kata obedo ni jopiny okornegi chal mar kor lwasi, to jopiny bende koro seche moko gijawacho ni kaluwore koda lokruok mar chal mar kor lwasi, seche moko jokor chal kor lwasi wacho ni koth biro, to seche moko koth nyalo deko matin to kapok obiro. Gino ma jopiny nyalo wacho ni seche moko gigi ok gin adiera, gino mamiyo koro gibedo kod to e chunygi giwacho ni donge nong'iswa ni koth bochwe to koth odeko. Kata kamano jopiny ote mano mar jopiny kata ote mar chal mar kor lwasi owinjo bed ni chopo ne jopiny seche moko thuolo maromo nade mar mondo mi jopiny obed kod thuolo mar neno kaka ginyalo ritore mondo kik midhiero jokgi ahinya to e kinde ma koth chwe. Victor. Okay, erokamano. Nini mar kor lwasi to nego beni chopo ne jopiny e yo machon, sama chon to ng'enyne magi to be ji ong'eyo ang'eya ni kochopo ga dwe ma kamae kony koth jachwega. Iyudo kaka pinje molony iwacho ni inya cheko kata ni dwe makiny tarik 4 weather bochalo nade, to ing'e simbi kama tiyudo. Aneno ka wan ga gi apps go be koni, but ng'eny ji mating'eny koni onge simbe mag smart simbe mag mula mosgi. Koro mana kaka nawacho chon, shida yie pod dok ne sirikal onego bedni through migepe mag kor lwasi gi onego bedni gibedo empowered, onego bedni imiyo gi jiwruok maber motegno mondo kony gine kaka gikonyo. Iyudo ka koro kata gin gi challenges moko matin ema mono gi timo gini maber. Apa ni onego bedni gibedo supported to gikelo jogo molony kabisa ma loso wachni. To kendo ka dok chien kacha kana wacho ni iga mokadho nwawe wachni to Ker William Ruto nodhi Mathare kama ji ohinyre ni ma nosingo ne jogo ne obogero grofni kanyo madhi malo, nikech iyudo ka Mathare ong'ire gi kanyo mar jo Air Force kar jolweny kanyo ma kare ji ne wuoye wachne mano wacho ni odwa gero grofa kanyo no. Sani higa achiel osekadho, higa achiel onge gima osetim, koro mamiyo wacho ni sirikal ok nya konyi. Omena temo nyiso jothurwa mawinja kata mabo winjo wachni. Sirikal kiseneno ka ng'ato higa achiel pod ido ka jirandi emi dhi neno ka koro kididiyo, jirandi dhi neno ka kendo piyo ka in be pi kaugi kidhigo ineno gi ka koro kelo ni mana masira. To higa achiel sirikal pok otime gimoro, to nosingo maber nobo dhi timo. Sirikal nigi teko mar gero ot kata ka ng'eny to dweche moko adek, to ineno ka podi tiende ni ng'ani ok en ng'ama dhi konyi. Koro nyaka ibed gi plan machielo. Emomiyo nanyiso gini, kodhni kelo masira, okelo tuoche. Ineno ka pidhi to golo minyaga, golo yugi, golo ang'o, to biro donjo nigo nyaka e ot. Iyudo ka koro bang' kodhni tuoche mudwa thiedho ng'eny, kisran ng'eny, lal miseyudo ng'eny, gik moko ng'eny, biashara ok nyadhi mbele, gik moko mang'eny iyudo kodok chien. Nanyiso jogo manya yie dok dala to tek, to advice manya nyiso gi pod en mana ni kin gi kari moro, kun gi dala moro, tidok tipuro kata kamoro matin, tuyudo gimuchamo, tuyudo kaka nyithindo dhi skul, ichaka kamano mos. Ang'e jogo mang'eny, ineno ka ji wuok mang'eny maromo 1 milion gi wiye higa ka higa biro manyo tich. Kok ging'e ni dala kuchecha kitiyo gi project maber to sirikal pod dok negi, onego bedni gi support jogi. Kitiyo gi program maber to iyudo ka gik dhi maber, itimatima gik maber. Ok ochuno ni nyaka ithatha town ka pini oseyudi ka koro iyudo ka ng'ato achiel pini oseyudo kata higni 5 malure. Masira tima kendo dok matin, bang' dalo matin kendo koro en oro, dago matin en oro. Iyudo ka koro ng'ani onego bedni ong'iye mpango machielo, nikech sirikal wuon to ok dhi konye. Mana kamano jokanyanam. Erokamano ahinya Victor. Adwa ni wakaw yweyo madundo gi sani